Wacho nosiepna madwi openjo kaka nabedo nominated. Nabedo nominated last election kaja 31 years, nyiso ni an youth. Mar ariyo, adwa nyise ni achiel kuom wabunge motegno e Kenya ka miluongo ni Millie Odhiambo nochako gi nomination ayo yiere. Party leader ma ODM masani itam mokalo ne nominated MP. Minister wa ma finance masani tam mokalo nyocha en nominated MP. Akia ni mano to adwi ne korango ni gibedo nominated tang'o. Mar ariyo, adwa nyise ni yiero mabiro ni achung' e ward miluongo ni East Ugenya kaka MCA kuma be party leader nawuokie. All right. Koro abiro romo kode e forums moko. Gima duong' ni nomination gi yiero kudonjo e assembly to seche moko nominated go moko riek wuoyo mohingo kata joma oyier. Madwa wacho, madwa sira gi osiepna ma Beatrice. Iwinjo kowacho ni kidhi pinje moko ka nitie gik matimre e sirikal. An gima ywago en ni wan e sirikal to jowa siasa en 80%, maendeleo tiwacho 20%. Ker nyoro nyen Kisumo ka. Ng'a jatelo man manyo ochung' bowacho ni ker wach Kikomi. Jatelo man manyo ochung' mowacho ni ker ni ndara mowuok Kisumo kadhi Busia opogre gi ndara mowuok Kiambu kabiro Nairobi. Ng'ama nyo ker ni jatelo koro wan kodi. Dak wagol rech e alwora mar nam ma Victoria te titero Thika. Sirikal maduong' dikonywa nadi ae counties wa ang'wen obed karachiel wabed gi kambi mar rech Kisumo jowo oyud tich. Wan ka ker nyien Kisumo to wanyise ni two term kumi bila break. Nitie Linda ground, Linda wananchi. Wanyiso ker, ker onyisowa chuny maber. En kodwa, odwawa. Wan jowa kwaye gik moko nono. Jothurgi ka, sani kiwinjo Central nugu ministers mokalo auchiel. Wuodgi noriemb deputy president. To ok giwach weche mang'eny, giling' thi. Ng'ato kia kata ni Kabogo en ga minister. To wan jowa mantie matin, chal gweno konyuolo tong' achiel. En ena nyawawa throughout. To ng'ama wacho wach maendeleo onge. Mane ywakwa. But agriculture, Kisumo ka Nyando. Nitie agriculture. Ipidho gik mang'eny Nyando. Nyisa ni kambi man man Kisumo manyalo ndiko jowa kapok wacho ni Ruto ndiknwa. Kibiro Kisumu town ka, kumiluongo ni Kisumu East mawinjo ni osiepna sani dwaro. En constituency man ni CBD to ongo ndach lam. Mano dongruok bila mane. To ng'ama wacho gigi onge. Nyako ni owuok Kisumu kata iwinjo kowacho ni county government ma Kisumo pok o invest e wach infrastructure. Adui tumo oversight. Nopenjo mano karang'o. To ma be makelowa e yiero mar joluo. Ni seche moko kidhi assembly to yiero ji chama achiel ji lokre jokwaya. Lakini kwariwo wariwo ji matin. Ka jomoko siro to jomoko nyalo penjo penjo ma jopiny gi onge thuolo e assembly biro penjo. Mano e gimomiyo MDG be wang'ni. Nyanza ka wabiro chungo ji kamoro amora nyaka Kisumu East wadhi bedo gi candidate mondo piem obedie. Sama upiem to uyudo jatelo maber. Sani jakom nyocha owewa e 10 point agenda. Onge jatelo mawuoye sani. Jotelo modok Ruto watero ni ji. Adwa nyiso adui giri ni jopinygi dhiga gon Ruto kura nikech dak gigon Gachagua. Onge jatelo matero gi kuro. Gin giwegi gidhiga kuro. Koro gikuongo ne jotelo ka Ruto. Jotelo duogo nyisgi mana ni wan mwadhi ka Ruto, waduoko nwang'o piny ka to ngima odhi mbele. Erokamano. All right. Erokamano ahinya.